Ikruok dhi nyime ma otelo ne yiero mar directors mag board mochung' ne weche sukari. Jotend jopur niang' e kaunti ya Migori okone jopur ni bio yier mana jogo ma osebedo ka ochung' kodgi kinde duto kod jogo mong'eyo midhiero ma jopur kadhoe. Efomara Jojo manigi ler koa e kaunti no ma Migori. Piem mar laro kombego mag directors e Sugar Board koro kayo machiegni ka chenro mopogore opogore koro iketo motelo ne yiero ni. Lipot yango ni chenro mar ndiko jopur madhi go ombulu e yiero mar directors koro chakore e kinde machiegni. E gwenge mag South Nyanza ma oting'o counties kaka Migori, Homa Bay, Kisii, Nyamira kaachiel kod Narok en achiel kuom kidienje kata zones ma jopur dhi yiero ng'at achiel madhi chung' negi e lemono mar directors e Sugar Board. Maromo ji 5 osenyiso gombo margi e laro komno mar directors e zone no mar South Nyanza. Gin moting'o Peter Midodo, Dr. Isco Luoch kaachiel kod Andrew Bade maduto giwuok e kaunti ma Migori. E seche ma jogo molap dhogi ndong' ne kombego mar directors koro dhi nyime kod kampen margi, jotend jopur e kaunti ma Migori bende koro osewacho ne gidhi mana yiero ng'atno mong'eyo midhieche ma jopur niang' kale kendo bende nyaka obed ng'atno ero mosechung' motegno kod jopur e kinde duto. Sugar Board be wayieruru kwang'iyo kik watho yiero ni ng'ato biro ni e yiera uru kiny wane mwadok ywak. Wane mosebedo kochung' ne jopur igni mang'eny e soni ka. To wasebedo kolungu buche seche ma wan gi pek mokwane ber. Tiyudo ka jotendwa makoro chungi e ndalo ma wan gi chandruok modoro joma riwa lwedo mondo wayud kaka chopo ir sirikal mondo wayud konyruok. Tiyudo ka ok ginyal biro. Position koro wuok ni sirikal oyaw idwaro directors to gisieko ne gidwa ni mondo yiergi. Akwayo japur maler ni ng'i ng'at midwa ni mondo imi kura manyalo mi faida kodhi e board. Jakeno marwokno mar jopur niang' e kaunti ma Migori Samuel Ogola wadi nitie lokruok mathoth magi dwaro sekta no mar niang' kaka jopur ka bende okono jopur ni koro ikre mar yiero jogo eko mabende nyalo kedo negi e yono mowinjore. Nitie gik ma wadwaro mondo wayudi kaka japur mondo wayud ohandgi kaka japur. Achiel kuomgi en pesa maniluongo ni Sugar Development Levy. Pesa ni en pesa mane ichoko to kosechoke to duogo chien ka to konyo japur dongo puothene, wapuro kode to kendo chaki obiro moger nderni gi darache gi gik makamago. Ng'eni ndara karach to mokwongo kata mna tinga katero niang' e kambi niang' biro pukore kore ka moko nyalo yudo faida. Peter Midodo mane achiel kuom jogo mosewuok oko mar laro kom mar directors e Sugar Board wach ni mokuom gigo eko ma odhi kedo negi kawo yiere en moting'o medo chudo mar niang'. Ni tiang' sani ichulowa siling 5,300 e tan mano pok ong'ade. Korka weg kembegi bende oketo zones maboyo boyo ma ka ng'ato nie zone D to transport charges bedo malo kabisa. Omiyo japur niang' samoro yudo mana siling 3,000 kende e tan. Thoth ji sani muko tiang' kendo pidho kothe mamoko nikech nengo ma ichulo japur niang'. Midodo bende wacho ni sani jopur yudo lal mathoth nikech niang' mapukore e kor yo kapok ochopo masin kendo gombo mare en ni nienge jopur koro pim chuth e puodho kendo migi risit. Koro mondo tiang' osombi makeli e kambi samoko pukore yo moko be tingni go kethore koro jopiny gi nyithi sikul muodo tiang' japur kapok opim. An achiel kuom gik madhi address en ni nyaka tiang' midhi regi onego pim gi e puoth japur iweye gi risit mar tonnage kata kilo ma tiangi oseywayo gi e puodho. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jatend piny Tanzania Samia Suluhu onyono piny ni ok oboyie